Jothurwa ma landna ma lopa te kaka uneno kamani. And my fans nikech useting'a malo, adwa namiu chakre kuma pake geche kacha cha maka geche na mapake kacha. But ang'eni nitie jok ma osiepena nyalo biro gede lopni ka onge. Kuma kik ugede en power line. Ka kik ugede ma power line ma power line. Koro power line kik ugede. Tafadhali power line kik ugede. Unyalo gocho ni Ojwang' Jaumo. Ojwang' masani pango ji. Ojwang'. Ya, tudre uru Ojwang' ne ng'at moro manyalo dwaro gine. Oh, transformer be kare ne jopawo osekelo. Warwak transformer chuth. Mano transformer. Kodhno dhi dok chien babu. Kodhno dhi dok chien. Wele mane gir jopawa ni katiye, jopawa osekelo na gini. Yendo kore kuobo na. In mamma metro pide che vuole. Kau ke full matin.